ma Migori, anantiere kaunti ma KISII, kama ne wachako bedo kar idho nyamburko ma KISII chakre saa 1 okinyi. Kendo kane waloso kod jogo ma gin weg nyamburko e kaunti ni, ne giwacho ni ok gidhi medo nengo mar wuoth kaluwore kod nyithindo ma dhi kuonde mopogore opogore ma sani opong'o bomani ma KISII. Kata kamano sama wuoyo kodi ni nengo no osemedore, kendo inyisowa ni omedo diriyo kaluwore kod kaka nok mag geche ni to buora pod okwamo e stage ma KISII. Kama wantiere apaya mawuok KISII kochimo Kisumu. Adwa ni mondo alosa gi jok moko ka matin ginyisu ni weche chal nang'o e kaunti ni ma KISII, mondo gilernwa ne ni eti nyaka sani kaka gin jonyuol chenro chal nade. Hebu karibu katika runinga ya Ramogi, tuambie wewe kama mzazi, hali imekuwaje? Je, umeweza kupeleka mtoto wako shuleni na nauli ikoje sasa? Kwa majina ni Evans Amenya. Kwa saa hii nauli iko juu, ndio maana tumeona gari wameongeza nauli. Wazazi wanaendelea kuteseka, wanahangaika. Unaona hii corona ndio ilisumbua wazazi. Alafu tumeingia uchaguzi ndio umefanyika, wazazi hawakuwa wamejipanga vizuri. Sasa ndio tunaomba watu wa transportation ingalau wachari wazazi, ingawa mafuta yako juu, lakini wachari na wazazi na wao kila mtu anajitahidi na wao angalau wachari wazazi wetu ili watoto waweze kurudi shuleni. Alafu wewe labda mtoto wako alikuwa anaelekea maeneo gani na nauli uliambiwa ni pesa ngapi kutoka ukilinganisha na jinsi hali ilivyokuwa hapo awali? Wangu wanaelekea sehemu za Keroka. Nauli iko juu kidogo, walikuwa wanachaji 100 lakini sasa wameongeza. Hapo ndio nasema au watu wa magari na wao watuchari kidogo, sababu sisi sote tunaumia. Hali tunajua ni mbaya, wanatuambia uchumi ni mbaya, ndio tuweze kuvumiliana. Uchumi kirudi vizuri ndio tuone hiyo serikali imechaguliwa, tuone kama itasarekebisha hayo maneno. Asante sana. Mana kaka winjo na mana chiel kuom jonyuol mabene jatim ohala mar pikipiki e town e bomani ma KISII kolerono kaka weche chal na pile dhi Keroka pile chulo ga 100 to nyaka sani iwacho ni nyaka gichul 200 ka gichop e bomani ma Keroka. Kata kamano jogo ma ywak aina gi nyithindo ma wuok e kaunti ni ma KISII kochimo kuonde maboyo machalo kaka Kakamega, Nairobi, iwacho ni nengo omedore buora, kendo bang' kano angne Nwamed loso kod jogo ma gin jonyuol mawuok kuonde mopogore opogore. Gilerno kaka weche chalo kakoro sani waduwuok kama wantiere ni kwa chimo skunde mopogore opogore, wane kaka chenro chal, kaka nyithindo medo donjo e skunde. Wanyalo paro migawo mochung'ne somo kotelne kod jatend migawo mochung'ne somo Profesa George Magoha osebedo kowacho ni kata obedo ni nyithindo odok e skul kinde ni ok oyiene jotend skunde mondo riembgi, ni mar idwa ni mondo gibed e skul, kendo ok gigen sirikal geno ni nyithindo dhi bedo e skul moko bedo kod rochruok kaka maniche waneno wige 2 mokalo mane yiero omiyo skunde lor kuom wige 2 ka nyaka odiechieng' ma kawuono koka nyithindo dok e skul. Ang' wamiu kendo ripotno kaka weche chal e skunde mopogore opogore e kaunti ma KISII, kata watudre kodu kanyo gino ma jotend skunde wacho kaluwore kod yepo ma itimo odiechieng' ma kawuono e Kenya mangima.